En odiechieng' maber, amosi kamoro amora ma intiere, janeno mar Twak Rowere, arwaki e twak ma kawuono wan godo odiechieng' ma kawuono e TV wa mar Lolwe. Ka bende odiechieng' ma kawuono, thuon wach ma wadwa wuoye en nurturing talents among the youths kata dongo kendo rito were e kind jogo marowere. Odiechieng' ma kawuono an kod wendo e studio ma bende nigi talent kata were no ma bende odhi nyisowa kaka wadhi goyo mbaka e Twak Rowere odiechieng' ma kawuono. Adwa ni mondo arwake mondo nyiswe nyinge kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Luonga ni Sherina Awuor. An nyar Homa Bay, Karachuonyo. Asomo Bachelor of Education Music and Swahili from Maseno University to nyar korkana tieko. Erokamano janeno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio ka bende onyiso nyinge kanyo ni luonge ni Sherina Awuor, ma bende ni kod were no mar wer kara talent no mar wer konyiso kuno mosome kaachiel kod kuno moa kwadhi go kode mbaka mathoth. Akwai ni bed kama intiere no ichikit kendi ne iket wang' TV wa mar Lolwe kan jata chenro mar Pauline Oyudo arwako ni machiegni uru. Sherin. Yes. Erokamano kuom biro kendo twak kod rowere odiechieng' ma kawuono. Asante. Iwinjo nang'o chopo ka odiechieng' ma kawuono ni? Awinjo maber. En thuolo, opportunity. Erokamano. Koro kawuono adwa ni mondo wago mbaka matut kaluwore kod were kata talent kind jogo marowere. Ki in talent ni en ang'o kuomi? Anyacho ni were en gino monyuol godo ng'ato ma okolan, okopuonje, gino ma en inbuilt, ng'ato yuda katimo. Yani en gimoro ma samoro yuda itime atima, onge ng'amo ng'isi ni tim gini, onge ng'amo ng'isi ni tim macha, lakini yuda ka most of the time en gima mi mor, gima inyalo timo easily, mayot, onge pek moro amora miwinjo. Ng'eni moro mopuonji cha inyalo yudo ka nitie pek moro, lakini mitimo kendi tiyudo ka onge pek moro amora ma in godo kitime. Koro mano ema ng'eni en talent mar ng'ato. Erokamano. Koro achiel kuom gigo minyisowa ni samoro ng'ato winjo easy timo kata ng'ato feel mamor kuom timo kaka gino. Inyalo nyisowa ni gin example gin ang'o gini? Nitie jomonyuol kanyalo wer, nitie jomonyuol kanyalo ringo, nitie boxers ka jomagore, nitie joma miel, nitie joma nitie be joma nyalo bright. Nitie talent be mar bukwak. Koro ging'eny. Koro in kaka achiel kuom rowere ma nigi were mar wer, inyalo nyisowa ni gini en e lineage ni koso in emonyuoli kode e odi? Anyawacho ni en e lineage. Nikech kata odwa wawer wate. Except mama. Lakini opuonjore. Nikech neno samoro embo gombo ni mondo ng'e. Baba wapani wer from chon. Kana ng'eyo pichni ne machon, pani wer traditional dances gi machalo kamano. And from korka mama wakocha kanerwa kocha baneno ka ji wer. Koro nena gima I think manitie lineage ma ji onyuol godo. How does it feel kaka ama ere kaka gino, ere kaka iwinjo kaka achiel kuom ng'atno ama achiel kuom rawerano ma bende familia ma ji nitiere man gi were mar wer ama were mar timo gik mopogore? How does it feel? En gima ber. Nikech samoro kuromo, you learn from each other. Koro iyudo ka en something mayot. Chani samoro kudela kata tani lose wer moro koro nyudo ka ukao time matin kabisa. Molo ka ji okia to kor kida puonjo ji idwa ni ng'ani ong'eyo tim kama, ng'ani ong'eyo tim kama, lakini ka en gima ung'eyo jo mang'eny kuyudo kubiro kamoro achiel to en easier. Baba u kaki wacho ni baba u ne en ng'atno ma wera ma en ng'ano ma jawer, to mama u maybe samoro were gini okodokor kakore. Ere kaka gini timore family u? Bende mama u samoro miyo u encouragement ama bende nitiere gino mosetimo mondo neno udhi mbele koso to baba u ento timo nang'o? Awacho ni jonyuol na gin joma support were. Like kana dhi timo ng'eni joma ng'eny kidhi college kacha tiwacho ni dhi timo music. Jing'ika music na idwa dhi godo kanye.
ng'atno molal. Ng'atno molal. Joni mana ni kitimo education kata kitimo nursing, itimo courses madongo be administration, accounts, finance, mage courses maji. To ranyisi ni kitimo music, field no ngeji mang'eny. To in field makite katika ni itibedo absorbed. Asana na jomo timo music mok tama. Nikech iyudo ka department kacha utin okung'eny, yani utin to en manageable. Kasto iyudo ka en something ma kata county class kachacha you learn in a wide field. Ngeni jong'ani music en about it. Music kacha nigi theory, nitie classical, nitie practicals. Nitie gik mang'eny ma entails ewer kachacha. Kaka nyayudo ka theory kacha nitie buge moko mwaja somo migoro gik moko ma I hope ni clef side things so inyo kaka ja medicine complain ni course nite. Koro kidugo koni koro botek yani onge course mayot. Koro inyo ni koketi piny kidhi nyiso ja medicine dugo koni tim gimi timo cha nyalo tame nikech samoro gino ni idonje class itimo gima yot gima easy. Mokongo learn kakiwa somo gigo kende uone samoro miya sleepless nights doka gik moko lakini jonyol nane kana nyiso gini nachake timo high school as a subject makora wacheni maikoro emadwa timo lakini before kana ni primary most of the time nane choirs ginane music festivals drama festivals to koro kaka nadonje high school tayudo ka en opportunity kachacha na subject me puonjo. So I think I got an A. Mane subject managola ko Kiswahili. Kichingeni moko kuomwa book work be one average. Kwa fuwa to kwa riak lakini wane dire kachacha. Koro ka baba wanacho ni kama ne mimi na Kenya lote moto to sawa. My requirements temani duaro ga ko kanya to they always bought. Onge requirement manase riambane na dokot ni kiaja ni walkiwa timorade. Koro kaka natiko form 4 kadhi donje college to mani course benaido kanyalo timo mayot mana bedo absorbed ma onge anno kata grane kya course iloko course do timorinade kech cluster points no donjo gimora be koro kaka nadhi requirements ko nyiso college chani dwaro kama nyiso jonyola to they are always on time yudo ka gitimoni yani gin gimiga support kama ni kama chunyi dwaro kech anacho na nginyo nyol maber mok before sini team kama gimagina nako kinyal team gimo kitim gi chunyi ok timre ero kama no shere mana kwa dhi mbele inyalo nyiswani ere kaka rawera nyalo fwenyo ni en gi were nkech samoro nyalo yudo ka rawera moro ni dala kucho en gi were lakini okia ni en gi were ere kaka inyalo nyiso ere kaka rawera man dala kucho ama rawera mora nyalo fwenyo ni en gi were ama en gi talent mar timo gimoro. Koringeni anyacho ni dala kuchocho ngato nyalo bedo ni en gi talent to kia nikech most of the time dala kucho gi assume ni dala jidhi mane podho jitimo kia but nyode awachi ni kata insa moro kidhila tino kanya thimoro en ko bet piny to nyalo so kata kom from these wooden things don't need to ga moko michweyo gi gineka kata migogo mosmol bas kata migogo mosmol tibocho ni nyathini kae en onge nga upuonje yani onge class modhi onge gimoro ine minya ngate manya konye fwenyo kichingeni dala kuchocho most of the time parents gin naive koro konyal ng'eyo en samoro boneno ka nyathino timo gimoto neno ka labda nyathino no peko kasi neno gima nyathi timo satemi kwere mo kidwa no timcha mane gima nyathie Tinyalo nyisani ang'o momiyo ber mondo ng'ato okung were ne ama why is it important to nurture talents among the youths? Were golo ji oko. Anacho ni an from kumang'eyo osegolo ji mang'eny oko moingo kata jok mosomo okawacho marach ng'eni korka buka chacha be en mana gi kore but you don't nitie jomoko ma not blessed book work wisely to en gi talent no mana mar wer to samoro do ng'eno ka joma wer gi samoro ka gidhi these big events yani oyudo pesa ma in ng'ami bet piny bet office kacha yudo end month eno yude double kata triple molo takir koro kiwe nyathi timo gima ene madwaro talent uso ji nitie jok maringo nitie jok mawer nitie jok matimo boxing nitie
gin gik mopogore opogore. Koro konyo nyathi mobedo ma talent ok ni kawuono realize ni talent ni kawuono to kinyo golio. It's a process. Mana kibedo patient every day kidwa grow. Mondi ngeni an katimo kama every day is a learning process. Koro by the time kidhi kimedo puonjori to the time you medo grow. By the time akori medo grow no ngato kachacha you never know ngama ni. Koro ngato kachacha nyalo nso ni ngani ka jama mane uso lewni cha. Dogina no ka nyo den samoro so ko uso lewni lakini chani anya wait to ka wen jogi to lewni gi bodhi. Dogina ko tima gide to kamane ka kodhi. Koro okochuno ni nyaka yani jonyuolwa ama guardians kik di nyathi ama kik di ngata mani gi talents. Nitie talents moko mabe jonyuol neno ka gin talents mari. Choyo kaka miel gi. Nitie miel moro ma tie jok mamiel e clubs, tie jok mamiel e kanisa, tie be jok mamiel for fun shows. Koro samoro labda ngato janyuol na dwa mana ni obedi kanisa, kino ngata kanisa kacha to chunyo nge kanisa. Koro katika kanisa kaja otime lakini okotime maber kaka kiweyo odhi otime kuma odwa time to nyalo gole oko. Apart from abinjo kacha ka isisitiza sana were gi miel, apart from were gi miel, gin were mage ma samoro iseneno ko golo ngato kwa mogolo pinywa mar Kenya oko seche mwa wuoyi. Tie kaka ngwech. Okanyo ka Kenyan so participate safari rallies but nitie mago. Nitie cycling, nitie jok ma bayo ngoja tong. Tong. Koro gin gik mang'eny. Be nitie comedy. Erokamano Sherin, janeno mar Lolwe TV, aneno ka sama yo wango kanyo ka bende wagomba kama ber gi Sherin kalore kod were e kind rowere ka bende onyisowa ni jonyuol onego bed jogo ma support nyithindi kalore kod were go magin godo. Wadhi e yueyo matin kik idhi mabor kete mane Lolwe TV. Aroki kendo tielo mar ariyo janeno mar Lolwe TV ka bende wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Sherin ka bende wach makawuono wuoye en dongo werego e kind rowere. Sherin mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni nitiere jonyuol moko ma samoro ka approach ni an ng'atno matimo comedy kata an comedian, an ng'atno madwa dhi wer, asebet ka wer to adwa ni mondo koro ochopo sama koro janyuol omiya support. Tiyudo ka janyuol ni mana kaka ni wacho chien kacha gin jonyuol moko ma ng'iyo ni puonj ni e gima ka ng'ato timo to bedo ng'ato e society, medicine, engineering, jonyuol machal gin ang'o monego jonyuol ong'e kalore kod dongo were e kind nyithindgi. Anyawacho ni janyuol owinjo bed ni support nyathi. Oteg nyathi maber. Yani mi nyathi that chance. Mar timo gimoro ma en godo. Ni nyuole gi talent no. Nyasaye no miye talent no. En gimo kinyal rucho. Koro katitere nyathi oje tim engineering. Ka anyacho example gi Alain. Inge Alain manjawelmi. Alain netimamo. Nen bank. Netia. Nen accountant. Matie bank maduong' mayudo pesa mang'eny. Lakini no we manon mane jonyuol ne dwaro timre nade. To weyo mokwit moduogo e wiye. Sani do ineno ka wer ne mogole oko. Notimo gimoro makata samore bank chunya ko nyalo timore nade. Onyal timo. Koro katidi nyathi manade. Time ne ko chopo ni talent no ema buru gole oko. Tij Nyasaye okinyal rucho. Koro janyuol owinjo bed ni miya nyathi guidance. Onyise ni mato kitimo to inyalo time kama kata inyalo time kama. Yani at least omiye puonja momiye guidance lakini kikotamre mondo nyathi kikitimo gimoro amora. Nikech podo botimo. To kotimo behind your back, kore samanye do not tiyo gi talent neno marach.
koro samoro tiyo godo marach ma in boke ok expect ro koketi leto nyisi ni baba kata mama ni kamae ka konjo bed na timo kamae ka timo gigena to injo ka in thuolo nikech samoro amora inge kama nyathini nitie to kindi timore nadi inge gima timo. Kopogore kod jonyuol wan kaka jogo marowere ang'o gini monego wang'i mondo wakung werewa mondo dhi mbele mondo konywa odiochieng' makiny? Anya wacho ni wa embrace each other. Ngeni youths kae wan gi competition moro makiaga ni akanye nitie kaka ineno ka ng'ane oingi. Yani competition emo ka ng'ega ni akanye. Lakini yudo ni ng'ato wer maber. Ama inenjo ka ng'ato wer maber moloi. Lakini nkidhi wero kacha ng'ato noni yani wapogore okinyal wer. Nitie kaka nyalo wer makata kinyalo ama nitie kaka kinyalo wer makata timna kata puonjra matimra nade ok anyal timo. Koro wan youth winjo bed ni wa embrace each other. Kuna no ka ng'ato donge tinde ng'ato koyo YouTube channel to subscribe, like, share machalo kamano. Yani u support, wa support omi ng'ato support moro ma kechi oking'eyo ni kinye ni nyalo support mar ng'ato. Koro competition emane no ka maybe wanyalo duoko chien to wa club ne ng'ato mind success time mar ng'ato ko chopo. I club ne jogo until ma imbe time ibro timore nadi bro chopo. Okay, mana kaka iwuoyo kar YouTube no inyalo yudo ka an samora keto gira moro e YouTube tadwa ni mondo subscribe maybe tim gik minyalo timo go mondo ayud gik ma sani ji yudo e YouTube to iyudo ka youth moro ama rawera moro biro to wacho ni in pod ok inyal sijui pok ichopo kuma ng'ane dwa chope. Comparison ipano akanye ang'o gini mipani ama maber kwatimo mondo gik mago chuny ji mondo wawere godo. Mokwongo anyalo nyisi ni social media most of the time wang'yoga social media. Ng'eni gima ng'ato time social media opogore gi gima timo ka en kien. Koro most youth tinde sani wadwa ng'iyo mana kaka Nicki Minaj anafanya na timo kama to wono kidwa embrace ng'at moro ma un godo mondo miembo chope kamoro ma joka usechope. To ka wasikwa compare ka ng'at ma chunye tho piyo to ng'ano chunye tho anya choka bahati ji adi mosewuoyo. Yuoyo pile lakini en gi chuncha moro ma en gi target moro ma nyako chope omiyo be podo dhi mbele koro katuwuoyo to podo dhi mbele to podo yudo mana yani enotimo gima more to moro familia ne kata moro jonyuol ne kata moro jogo ma odak godo. Koro as long as ni janyuol ni is happy to imbi njoka yani jok ma are very wanga gi circle. Circle ni chap yudo ka gimor gin happy yani gimora mora mitimo as long as ni gin happy jibro wuoyo. To uwe godo chimutimo odenendo. Kinyo chako chiwo chako wuoyo. Koro samo wuoyo cha to ingidhi mbele gitimo gini no i succeed kaino timore nadi podenena kacha podo timo pro. Koro anya wacho ni chunywa kik tho. Kech ngeni especially nyiri. Nyiri watend chunywa tho sana. Yani ng'ato ko misigi matin to ineno ka koro ino kinyal. Yani wabeda jogo manyalo sate. Yani itemo sate kata rach kata ber at the end of the day. Ko chopo time ni to in time. Erokamano koro mana kaka iwacho no in kaka sharing ere kaka inyalo deal gi hate speech ama gigo ma samoro ng'ato nyalo timo ni ma ineni idok piny to zero. Ere kaka inyalo fight gik machalo kama gik ma negativities ere kaka inyalo fight negativities e ngimani? An mokwongo kawinji ga negative comments. Kendo ka digacha ka yudo negative arucho. Okamiga ng'ato time mar poe gima negative nikech ng'ato kegi mo you go through momi chopo kama isechopo. To ka most of the time idonjo to wang'isi ni osiepe ma close ma wacho ga ni gin close mage jok ma gin negative moingo jogo mikia. Koro ng'ata ma osiepe ma joka chakocho gik moko ni wes jui kiango gik moko nyalo ke mago mano is not a friend. Koro as long as ni an mokwongo jonyuol ne ngisa ga ni ng'at mora ma ngisi gima negative bedo siepni. Tenyedo kata ni social media kajacha jiwacho gik ma negative but you don't concentrate on the negatives. Get negatives go bro bedo katitimo maber mogik katitimo marach mogik bod bro bedo. Koro inyasomo gi yes to inyedo kata ni negatives kacha benite ng'ato ngisi adier to from the negative comment inyalo learn actually ko acho na tim kama kare watema ne timo in a different way timo renade yani I think it's just a learning process. Madhi mbele kadhi.
Erokamano Sheri. In kaka rawera no ma wayudo ni otimo gigo madhi gi wer kata music. Wawuondo ni rawera moro approachi kaluwore ni maybe oneno gik mitimo kaka beyo ama wende miwero ama jogo ma samoro osekali lweti. En advice mane minyalo miya mang'o gini minyalo nyise mondo ne ni werene oting'ore malo ama mondo ne ni ngimane odhi malo. En wach mane minyalo nyise? And most of the time I encourage any type of talent. Yani kaneno ka ng'ato bere timo gimoro. Yeah. Abonyise ni tima as in just do it your way. Kiki cop mar ng'ato. Yeah. Inya learn from into difference man learn. Puonjori kwa ng'ato to kopo gima ng'ato timo. Ng'en kikopo gima ng'ato timo to watu tajua tu obvious mar ng'ato. Lakini nya puonjori and then ibedo gi idea mopogore tikimedo gi maricha tiyudo ka imbi dongori ki itimo gima opogore but inya learn kech nitie jogo machon mabe osetimo way better kapok nonyuolwa most of us. Koro inya ng'iyo jogo ni gitimo ang'o mopogore gi ma imbi timo to I learn from them lakini okikop gima ng'ato timo. Okay, Sharon, wayudo ni e wer kae wayudo ni ji puonjore wer e yore mopogore. Inyalo yudo ni kaka covers yudo ni most of ji puonjore godo. Inakia ni samidwa wer ama sama ni puonjori bedo ni mano were ma in godo. Ni puonjori through covers. To ka no ki puonjori through covers ama ni puonjori gi covers. En ang'o minyalo nyiso rawera ma samoro? Inyalo nyiswa ni puonjruok gi covers ama wero wende ng'ato ben gima ber. Timo covers go ber. Okorach nikech kapoki golo wende ni ama kapoki ndiko wende ni to definitely nyaki wer cover mar ng'ato. To kidwa timo cover mar ng'ato either itime kako time cha ama itime way better moingo kako time lakini kitimo mar ng'ato dino ka ng'ato otimo cover maber moingo mar ng'ato time cha tineno ka ji most of the time tomorrow nade upload. To kitimo marach tiyudo ka kata ng'at kata wuon wer no wuon but timo covers to ber okrach kia kamane kaka inyalo puonjori itimo godo ng'eni wer kae be nitie vocal training nitie gik mang'eny kido kamane manye inyalo puonjori godo misudo godo mbele to be ber lakini ko gik point ma imbinjo kinyalo ndiko wende ni owuon imbi wer to encourageable nikech kiwero wende ni ber moingo kiwero mar ng'ato. Erokamano Sharon, kopogore kod mosewuoyo gote inyalo nyiswa ni e gigo temitimo ama e wer miwero nikech wayudo ni in ng'atno ma wer ama overall role model ni en ng'ano ming'iyo up to as your role model. In what perspective? Nitie role model minyalo ng'iyo ka ng'at moro mosebedo ka supporti ka bring up your talent to nitie ng'at ming'iyo ma the other side mar wer koro ome support wise wan gi Victor en gi CBO moro makonyo youths ma anytime midwaro support kidhi ko chacha to iyudo support yani en samora mora ma you are there ni adwa timo kama to ka yudo koncha yo mayot. To music wise to koro anyoga Whitney Houston now because there is just a way ma otimo ga gigene ma different. Yani en music na kingiyo no ngiyo long term no ko ngini kagolo ka wonu tal be famous long way nyaka no tochon dong nyaka sani pod otimore na winjo wende ne to dino bed no golo wer kaka one Kenya kai igolo wer hit ka wonu kinga to golo mari mani golo timore nade which is koro kigolo gimoro to anangiyo long term kinga to nyalo winjo ama kinga to inyalo nyiswa ni be in gi YouTube channel. Erokamano. Koro kwa kaluwore kod twak mwabet godo odiochieng' ma kawuono aneno ka sama wang'wa adwa ni mondo ing'i kamera kacha mondo imi ng'atno rawera ma samoro nigi were to okia kaka oti gi werene ni adwa ni miye advice makare kaluwore kod kaka isepuonjo odiochieng' ma kawuono kendo bende kaluwore kaka in rawera no man gi were ne youths wetena ka in gi talent kikibed shy go out there tim gimi nyalo timo best nikech sami bet gode ot kacha kingi ni nyalo so gimoro ti bet gode tiloso ne mama uni baba ukende ama iloso ne nyithindo kende ok gibine yani yes give up knowledge the fact ni godo lakini kingiyo kidhi oko kacha cha iloso kacha nitie ng'at manyaka bro knowledge to kuom ng'ato
Nyasaye tiyo in different ways. Ng'at moneni no kende owuon oromo timore nade tingi malo. Koro ka in gi talent kikiling godo, you go out, ishi talent nino ipuonjo be godo jomoko, kikibed mini en mana mari. Okay. Adwani itiek kinyisowa kaka wanyalo yudi e social media platforms ne jogo ma samoro dwa winjo wende ni kata gigo mitimo YouTube channel, Facebook, kamora amora miyudie. YouTube ilonga ni Sherin Pami. Facebook an kaka Sherin Awuoro Gondo. Erokamano Sherin kuom twak ma bende kawuono wabet godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom biro kendo twak kod jogo marowere kalore kod werego kaka onego giriti. Erokamano. Mana kaka isewinjo no janeno mar Lolwe TV kalore kod twak ma kawuono wabet kod Sherin Awuor ma bende thuon wach ma kawuono nwawuo en dongo kendo rito were e kind jogo marowere, kata dongere wacho ni nurturing talents among the youths. Asebedo jata chenro mari Paulina Yudo, oriti uru masani, Nyasaye oriti kendo rita.